Nyako marwa en Belinda Phillips machiegni nyakoro mgajwang' chendo endatil nyinga Lydia Oke. Wachao kod county ma Marsabit kama jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik mondo mi yedhe maya duol mar KEMSA oter nyake kuonde thieth ma okora gode kuonde kano yedhe go kaka yor neno ne oganda jo Kenya oyudo thieth mowinjore. Nowuoyo county ma Marsabit kinde ma no chope nyasi mar lamo kama yango ni piny owacho mare entiere kod chenro makare mar medo ndiko jopuonj dwe mar 12 gi dwe mar 1 higa mabiro. Nen nyasi mar yango higni 60 nyaka ne chak kanisa ma AIC Loglogo e county ma Marsabit, nyasi manoyuore gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny ogolo chik ne apisa mochung' ne keyo yedhe osiptende ma pachoka mondo mione ni yedhe ochope osiptende ne jopiny kendo kik gikan yedhe go e kuonde kano yedhe ka jopiny to hinyore. Dawa ikitoka kwa store ya KEMSA isiende Marsabit, ati kwenda kwa store ya Marsabit, ikuje kutoka Nairobi mpaka Loglogo, na ile ya Loyangalani iende Loyangalani, na ile ya Kor iende Kor. Shida ni kwamba tulikuwa dawa inaletwa inaingia kwa store hapo town, inakaa hapo mwezi moja, wananchi wanahangaika huko wakingojea. So we have now created a channel where health commodities go direct to facilities so that there is no gap in between. Ruto yango ni sirikal mare nitiere kod chenro mar medo ndiko jopuonj chakre dwe manyien kaka yor bero sekta mar somo. Kabende osingo medo dhi mbele gi chenro mar gero skunde kendo neno ni onge japuonjre moro mora ma osomo etie yien. Tumesema tujenge madarasa ya kutosha. We must have enough classrooms. We have built 23,000 classrooms in the last 3 years. We must keep building until every child is in a classroom. Tuko na mpango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata kusoma. We must never have any child in Kenya ati amekosa nafasi ya kusoma. Tumepatiana pesa ya CDF kila mwaka, kila constituency haipungui milioni 180 ya kujenga mashule na kuhakikisha kwamba kuna vifaa ya kutosha, kutoa basari, kuhakikisha watoto wetu wanasoma. Tunaajiri walimu wengine 20,000 in the next 1 month, ili tuwe na walimu 100,000. In the last 3 years, it was my commitment that we should hire enough teachers. Osingo medo chwalo dongruok e county ma Marsabit mana kaka county za moke pachoka. E kinde amoko kuom jotelo manote ne limbe mare no medo kwa oganda jo Kenya mondo mi obiong' jatend piny Kenya gi wang' mamuol e yiero mabiro. Na mimi nataka niwahakikishie nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba sehemu hii ya Marsabit inashughulikiwa na serikali ya Kenya vile tunavyoshughulikia sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Wengine wanasema ufanyi kazi, lakini sisi tunasema ni 2 term kwa sababu umefanya tukae kama Wakenya wengine. Pamoja na wewe. Familia magrawe ariyo manonege kinde tulo mar siasa e gweng'